Kawadhi nyime Jodolo Ezekiel Odero kauno ne oketi orindi maliet kaedayo dhoge ewi nek mashakaola kod kaka otayo chenro magalam e kanisa mare. Kata kamano Ezekiel ne olero ni onge tudruok moro amora e kinde kod jadolo makoch Paul Mackenzie. Jadolo no okone jod bura mane dayo dhoge ni kata mana bungu mashakaola pok odhi kendo okia kama entiere. Ezekiel bende ne okete tago maliet mar chiwo ler ewi kaka kanisa mare osebedo katayo weche mag alam. Jadolo ne owacho ni en kod ji 45,000 malemo kode kendo golo sadaka to kod achiel kuom 10 makonye timo chenro mopogore e kanisa neno mayudore Mavueni e kaunti ma Kilifi. Ne orwako jokomiti mar Senate manono nek mashakaola mondo chopie kanisa mare ma New Life Church gitim nonro ewi chenro mopogore matimore e od lamono. So ninataka TV, lakini TV unayotaka mwenyewe akona ideologies ambao hupendi. Sikuwahi kuhubiri na yeye, sikuwahi, I don't know mahali Shakaola iko. Sijawahi ona Shakaola na macho yangu. I saw Shakaola kwa TV. All the people of this country, higher ranking than Dr. Johansen Odero, have been here. What is it that prevents him from appearing before this committee? This committee takes a dim look at his conduct as an officer of the government because he's a civil servant. And the decision we have taken is that we have given a fine of 500,000, which is the maximum allowable fine, in exercise of the law, the powers given to us under the law, asking that he will be arrested and be brought before the committee on the 10 a.m. in the morning, Tuesday next week, 10 a.m. in the morning. Eweche mag somo en migawo mar somo ogolo kalenda mar somo mar higa